Oyawre nyakaramogi kendo machiegni e nonro mar Oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 29 dwe no mar 7 e higa mar 2021. Nyinga Chris Owino kaka pile an kod oboke adik: Daily Nation, The Standard kod The Star. Oboke mokwongo wachake kod Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en Uhuru Raila plan handshake tours. Uhuru Raila plan handshake tours. Rehearsal for 2022 campaigns. Officially, the visits which begin in Nyanza, Western Coast and Upper Eastern are to commission development projects, but the appointments say the leaders will be reinforcing the unity agenda. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga chano chako chenro mar timo limbe e kor gwenge duto mapacho kae e kinde mabiro ka gi yawo chenro mopogore opogore mag dongruok ka achiel kod lando kwe kod achiel e kind oganda mapacho kae. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga chano timo campaigns kata rallies kanyakla mar kelo gini duto mapacho kae ka achiel kod yawo chenro mag dongruok mopogore opogore e kor gwenge mapacho kae. Mabiro bang' ka jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne ochako chenro mar yawo chenro mag dongruok mopogore opogore e gwenge mag Nyanza, bang'e nodhi e gwenge mag Eastern ka e giko jumani ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dhi timo limbe e gwenge mag Yimbo mar Kenya kama gidhi yawo chenro mopogore opogore mag dongruok ka achiel kod lando kwe e kind oganda. Kata kamano, jolony mag siasa to neno kaka chenro mar chako timo campaigns ne ogai mar ODM Raila Odinga. Mano ka jolony weche mag siasa kaka political pundits nene ni rallies ma idhi chako timo makelo Uhuru kod Raila kanyakla e kor gwenge duto mapacho kae ka giyawo chenro mag dongruok mopogore opogore gin rallies mag chako nyiso jopiny mondo ikore ne candidacy mar Raila kata dhi siro lwedo Raila e yiero maduong' mabiro. Kae giko jumani Raila kod Uhuru dhi yawo chenro mag dongruok mopogore opogore e gwenge mag Yimbo mar Kenya, bang'e to gibiro dhi e gwenge mag Central Kenya. Mabiro e kinde mogai mar ODM Raila Odinga e jumani kanene kaunti ma Murang'a e dala SK Macharia ne owacho ni en kaachiel kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod team handshake biro chako chenro mar luoro kor gwenge duto mapacho kae ka gitimo rallies kamoro achiel, rallies mar kelo kwe kod riwo ogendini duto mapacho kae, kendo ma dhi chakore ayanga e gwenge mag Yimbo mar Kenya chieng' Jumapil e kinde ma ker Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga dhi chako limbe margi mar kanyakla e gwenge mag Yimbo mar Kenya kendo chako chenro mag dongruok mopogore opogore e gwengego. Aito oboke mar ang'wen en jo od bura chano timo lokruok e weche e bill ma bill makama kodhi puodh to dhi duoko piny pension retirement benefits ma idhi miyo jalup ker William Ruto, jal buche maduong' machon Dr. Willy Mutunga, Kalonzo Musyoka kod ogai mar ODM Raila Odinga. Ma en bill ma koponi jo od bura kadho to dhi duoko piny omenda mimiyo jotelogi, mimiyo jalup ker William Ruto, mago omenda mag retirement. Gidhi duoko piny omenda mag retirement mosebedo ka imiyo jotelogi, mano Willy Mutunga, Chief Justice machon, speakers mag chon ka achiel kod jalup ker Kalonzo Musyoka kod ogai mar ODM Raila Odinga. Ma bill ma ka jo od bura kadho to omenda mosebedo ka imiyogi mar retirement benefits idhi duoko piny. Oboke mar abich en ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dhi chako chenro mar timo rallies kanyakla e kor gwenge duto mapacho kae ka achiel kod yawo chenro mag dongruok mopogore opogore. Raila kod Uhuru dhi chako timo rallies mar kamoro achiel kata joint rallies e kor gwenge duto mapacho kae mar jiwo oganda mondo obed kod kwe kod achiel e kindgi ka achiel kod chako chenro mag dongruok mopogore opogore e kor gwenge ma gibiro bedo ka gilimo. Kata kamano, jolony weche mag siasa wacho ni magi gin campaigns mohiu mag 2022 kata mar yiero maduong' mabiro. E giko jumani jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga dhi timo limbe e Yimbo mar Kenya kama gidhi yawo chenro mopogore opogore mag dongruok
moting'o chiero kambi mar Mumias kaachiel kod jiwo oganda ma Western Kenya kata Imbo mar Kenya mondo obed kanyakla kaachiel kod bedo kod kwe e kindgi. Oboke mar 6 loso ewi midhusi mar COVID-19 miluongo ni Delta variant miwacho ni sani koro ema medore mokalo e pacho kae kipimo kod Indian variant. Sani koro midhusi mar COVID-19 mar Delta variant ema sani koro hinyo oganda ma pacho kae moloyo. Oboke mar 8 bengi mar Equity mane omonji kod jonjore e kaunti ma Machakos iwacho ni moko kuom jonjore mane omonjo bengino ne en apisa mar GSU machon e machiel kuom jogo mane omonjo bengi mar Equity e gwenge matu e kaunti ma Machakos. Koro nonro oseyango ni achiel kuom jonjore mane omonjo bengi mar Equity no ne en apisa mar GSU machon. Oboke mar 10 loso ewi weche makedo kod jonjore mag Al-Shabaab e gwenge makadho wadh nam chumbi kaachiel kod gwenge mag North Eastern. Oboke mar 14 loso ewi iko mar Constable Caroline Kangogo madhi timore e gwenge mag Elgeyo Marakwet. Kata kamano okwa jopiny mondo kik chop e iko makamano. Piny owacho ne okwayo jopiny mondo kik chop e iko mar Constable Caroline Kangogo. E tok oboke mar Daily Nation kaluwore kod ogirimiti mar ohala kod winjruok mane piny Kenya ochwe kogi kod piny Ingereza en jotich mag migawo mar thieth kata health workers maromo 30,000 ma pacho kae biro yudo thuolo mar yudo tije e piny Ingereza. Mabiro bang' ka jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne ochuo koke ogirimiti kod Prime Minister mar piny Ingereza Boris Johnson. Kama kaluwore kod ogirimiti makamano jotich mag migawo mar thieth kata health workers ma pacho kae maromo 30,000 biro yudo thuolo mar dhi tiyo e piny Ingereza kata United Kingdom. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en Ruto triggers a storm with bottom-up plan. Ruto triggers a storm with bottom-up plan. A strategy that focuses on grassroots people to grow the economy, which is being popularized by the Deputy President, draws reaction, splits leaders. Eni chenro mar Jalup Ker William Ruto kod Hustler Nation mar konyo johala matindo e pacho kae mideno ni bottom osekelo ywaro kaachiel kod paro mopogore opogore e kind jotelo mag siasa mawuok e pacho kae. Chenro mar Jalup Ker William Ruto mar konyo johala matindo chiero uchumi ma pacho kae kata bottom up policy osekelo pogruok mar paro mopogore opogore kuom jotelo mag siasa kaachiel kod jolony e weche mag uchumi ma pacho kae. Gima mako wang'a kod bottom up policy mar Deputy President en ni kata jogo masire lwedo kinki koluongi interview kod ute fwambo weche ni giler malong'o giler jopiny ni bottom up policy en ang'o to gibene gikia. Jumani ne waneno jaod bura makandara Alice Wahome men senior counsel ukil kamaloka maduong' e pacho kae ne ipenje kod od fwambo weche moro e pacho kae ni oler ni bottom up policy en ang'o. Gini ne otame lero. Ka jaod bura mano migosi Ndindi Nyoro jaod bura ma Kiharu ma bende en economist maduong' e pacho kae ne ipenje to ler ni jopiny ni bottom up policy mouso ka jo hustler en ang'o. Otamo gi lero. Koro mae gima osekelo pogruok mar paro e kind jolony weche mag uchumi kaachiel kod josiasa mawacho ni chenro mar bottom up policy mar Jalup Ker William Ruto en chenro maonge ber moro amora ne jopiny. Kaachiel kuom jotelo mag siasa mokwedo chenro ni mokalo en jagoro machon mar duol mochung' ne weche mag ohala kod dongruok e riwruok mar piny mangima mano UNCTAD former Secretary General Dr. Muhisa Kitui mane owacho ni onge ndhandhu ewi bottom up policy. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Nyim oboke mar The Standard bende loso ewi sani koro ywarok kata amen mar siasa mar kawo ombulu maromo 5 million mag oganda modak Mount Kenya region. Amen mar siasa e kind jotelo ma pacho kae mar dhi kawo ombulu maromo 5 million mag oganda mowuok Mount Kenya region. Ma oting'o kweth mar jatend piny owacho Uhuru Kenyatta miwacho ni chal kama siro lwedo jatend ogai mar ODM Raila Odinga, Jalup Ker William Ruto,
Musalia Mudavadi koachiel kod Gideon Moi. Jotelo gi duto olap dhogi ndong'ne ombulu milion 5 mag oganda mowuok Mount Kenya region. Oboke mar 4 loso mana ewi ywarruok kod pogruok mar paro ewi bottom up policy ma isiro kod jalup ker William Ruto. Oboke mar 5 loso ewi amen mar siasa e kind jogo madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro ewi ombulu milion 5 mag oganda mawuok Mount Kenya region. Mount Kenya region koro dhi bedo swing state ka swing votes nikech en kod ombulu mathoth, to for the first time Mount Kenya region ok dhi chungo presidential candidate, kendo madhi weyo Mount Kenya region ka swing vote kama jotelo mag siasa madhi laro kom ker dhi tero agenda magi mondo giyud ombulu maromo milion 5 mag oganda mawuok Mount Kenya region. Oboke mar 6 en delegates mag duond od bura mar KANU ne onyiso KANU mondo oti kanyakla kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Delegates mag KANU ne onyiso jatend duond od burano Gideon Moi mondo oti kanyakla kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Oboke mar 7 piny Ingereza ne omiyo piny Kenya chanjo mag COVID-19 maromo 817. Piny Kenya ne oyudo chanjo mag COVID-19 maromo 817 kowuok e piny Ingereza. Oboke mar par loso ewi limbe ma jatend piny owacho Uhuru Kenyatta e piny Ingereza, weche mag ohala kaachiel kod weche moko e counties. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wache nyimo oboke mar The Star and is central at crossroads as divisions widen. Central at crossroads as divisions widen. Split could ruin its much touted tyranny of numbers ahead of 2022 polls. Thor mar wache nyimo oboke mar The Star pod en mana amen mar siasa ewi ombulu milion 5 mag oganda mawuok Mount Kenya region. Ombulu milion 5 mag oganda mawuok Mount Kenya region imanyo kod ogai mar ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi, jalup ker William Ruto kod jotelo mamoko madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oboke mar 2 mar The Star en ni ogai mar ODM Raila Odinga kod Kalonzo Musyoka osebedo ka timo romo maling'ling mar loso riwruok mar siasa kendo twak ewi chenro mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend duond od bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wachore ni osebedo ka timo romo maling'ling ewi chenro mar loso riwruok manyien mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Oboke mar 4 nyaka oboke mar 5 loso ewi amen mar siasa kind jotelo ma pacho kae mar kawo ombulu maromo milion 5 mag oganda mawuok Mount Kenya region motelo ne yiero maduong' mabiro. Oboke mar 7 poloso mana ewi ywarruok e duond buche manoloso riwruok mar NASA motelo ne yiero maduong' mabiro. Weche mowuok e counties kaachiel kod weche mowuok e pinje maoko be ni oboke ni mar The Star. Nyakwaramogi ne alidhoni aliedha karuoth oriti kendo ritowa to rom kendo odiochieng' makiny ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.